ne ohelni ma igeno ni biro ka kembe mawuok e pinje maoko mondo obedgi e thurka e ndalo mabiro. Jakom mar riwruok makelo kanyakla joket mwandu Kenya National Chamber of Commerce bade ma Nairobi Julius Opio wacho ni Kenya osego okang' e yore manyasani mag timo ohala kendo kembe madongo biro chako geto boma ma Nairobi ka giyawo bedegi e Afrika ma Ugwe. Kuom mano, Opio wacho ni kembe ma pacho ka nyaka bed kod ikruok makare. Edwin Okoth ni kod ler mathoth. Ng'ikruok e yore mag ohala manoneno chakore higa mar 2020 kod higa mar 2021 bang' muoche midhusi mar korona ne omedo siso mar timo ohala kokalo yor mbui, okang' manomedo ne kembe mag tudruok chiro kata bed ni ohelni mathoth ne winjo pek. Kembego koro jiwo mondo ket ikruok makare kaluwore kod bedo ni Nairobi en achiel kuom bombe madongo makoro kembe mawuok e pinje maoko geto ka gidwaro yawo bedegi e Afrika. Jakom mar riwruok makelo kanyakla joket mwandu KNCCI e bade ma Nairobi Julius Opio bende jiwo kembego mondo makre kod piny owacho mag kor gwenge mondo konygi e choko mag osuru. I would like to see more engagement with the national government and county governments when it comes to adopting digital solutions. And we're seeing this being applied when it comes to levies, when it comes to collection of taxes, at the micro enterprise level, all the way to the large corporates. So the opportunity lies in inclusion, digital inclusion for the micro and small enterprises. We see if we come together as Kenya and take the lead like what we did in the fintech space, there's a lot of opportunities when it comes to e-health services, e-logistics, agri-tech business opportunities. And Kenya is very well positioned now to take the lead in Africa and drive this kind of initiatives. Opio mane wuoyo bang' yawo ayanga romo makelo kanyakla kembe matiyo kod yore manyasani e jiwo ohala ne owacho ni kembe mapachoka umgi oselandore malach e piny mangima kaluwore kod yor oro pesa matiyo kod ong'we yamo ma piny Kenya osetelo e kendo dongore okang' mamalo. Reliance Data Tech mano bago romo nowacho ni kata bed ni siso mar timo ohala e yor mbui pod medore, moko kuom ohelni oseyudo lal kokalo kuom jonjore kendo gijiwo jogo madwa tiyo kod yore manyasani mondo yier kembe man kod lony moromo. Technology ber kikawo technology bende manigi security features. To kanyo kaka wan joka Reliance Data Tech wadonjo ni ki embrace technology ni ikawo technology ma is fully security proof. Koro kata kikawo technology ti ikawo gi informed decision. Inyalo chopo irwa ingiswa ni mae technology madwa kawo mae gi madwa achieve jopinje maoko embrace technology egin gimedo. Koro wabende mondo wachop kanyo wa embrace technology nikech technology okrach. Jowetena wakawo technology to watigo de yo moro mamiyowa dongruok. Riwruok mar piny mangima UN yango Kenya kaka achiel kuom pinje 5 mag Afrika mani kod lwasi maber mag timo ohala e mbui. Ma ok tin ne omenda maromo siling trilion 7 ichwalo kokalo yor ong'we yamo e kind oganda mathurka higa ka higa. Ma en ranyisi mar okenge ma Kenya osegoyo e nyayo yore manyasani mag timo ohala e thurka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.